Alo miyo nyithindo go dak kuom kinde malach. Kao kamano wadhi nyime koda wechegi kama Migao mar thieth e pacho kaka oyango kata Migao mar thieth oyango chenro makende ma piny Kenya nigo mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo ka ochopo higa mar 2027. Chenro ma iluongo ni Kenya Plan to End AIDS in Children by 2027 ne oyangi e kaunti ma Homa Bay gi jatend Migao mar thieth e pacho ka Susan Akumicha. Alia Beach nigi mathoth. E nyasi mane obagi mbalariany ma Tomboya e boma ma Homa Bay, piny Kenya koro dhigo okang' maduong' e lweny kedo kod kute mag ayaki ahinya to e kind nyithindo bang' keto lela chenro ma idhi tigo mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo e pacho ka kochopo 2027. Jatend Migao mar thieth e pacho ka Susan Nakumecha kone piny owacho oseketo kenge makare mar tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo ka ochopo 2027 ka piny mangima to geto tieko landruok kute mag ayaki e kind nyithindo. The impact of this initiative will reignite powerful ripples of hope across member nations and the world. This journey to end AIDS in children requires active participation of all stakeholders. And to achieve our goal, we must embrace new thinking and innovation. We need to break away from the conventional approaches and explore creative, evidence-based solutions that prioritize the future of our children. As a ministry, we are prioritizing universal health coverage and specifically the model of primary health care. And more remarkably, identified AIDS as key priority. The interventions under UHC and PHC rollout provides an opportunity to move this agenda, including the over 100,000 community health promoters. Migao mar thieth osegoyo kenge ma opogore mar duoko chien landruok kute mag ayaki e pacho ka gitiyo machiegni kod migepe ma ok mag piny owacho ka jatend migao no okone pek po nitie kaluwore gi kwan nyithindo magamo kute mag ayaki ka wuok kuom minegi e kinde ma inyuologi ma ochung' atamalo 8.6. Through this partnership, as a country, we have reduced our HIV infections from 57% and AIDS-related deaths have decreased by 68%. But this small matter, mother-to-child transmission rate, it remains high at 8.6%. Treatment coverage for children living with HIV is 85%, with about 74% of those on treatment virally suppressed. This performance is very concerning because in adults, we have achieved 95%. E kinde nyasino bende jatend Migao mar thieth ne okone piny Kenya biro yango chako keto e tim chenro mar thieth ma idendo ni universal health coverage dwe mar 10 higani. We are going to start a new agency called SHA, Social Health Authority, that will ensure the lower health facilities, primary health care, will be publicly funded. Secondary health care will be through social health insurance. But most important, it has never happened before, since the beginning of Kenya. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni chenro ma kamano biro konyo ahinya to kaunti no e kedo gi wach landruok kute mag ayaki masani ochung' atamalo 16.2 e kaunti no. Homa Bay County, as has been said, bears a significant disease burden with the highest HIV prevalence rate in Kenya, standing at 16.2%. Besides HIV, we've encountered various health challenges, including newborn health, child health, maternal health, and non-communicable diseases. We are fully aware of these challenges, and over the past year we have been working diligently with our esteemed partners to develop and implement strategies to address them. 9 out of 10 mothers in this county deliver in a health facility. That is a very great opportunity for us to be able to end AIDS in children. Yango chenro ma piny Kenya nigo mar kedo kod landruok kute mag ayaki e kind nyithindo matindo ka ochopo higa mar 2027. Migao mar thieth e pacho ka ende wacho ni achiel kuom okengego eko ma giketo mar konyo duoko piny landruok kute mag ayaki e pacho ka. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.